Hospital. An nyar Seme Makulunje. Machiegni Dr. Corazon Nyaseme kawuono wagoye mbaka kotenore kod chandruoge mathoro mako oganda. Adwa ni wang'e wach mar Hania gi dholuo tin wakete nang'o e yo makare. Hapa ni wapima gima en gi dholuo kaito wabro neno kaka wamedo sudo. Hania en gima kata en condition ma ang'o matimore e dend ng'ato daktari? Koro Hania en tuo maluore ni nyombich kata fuonde manech oyudo space ma ginyalo wuok go oko kaluore gi yom mar pien maumo ich mabende miyo gibet e ich. Koro mane anyalo wacho ni mayot mane kaka anyalo wache ni mano Hania. Onyalo timore e ich, onyalo timore e ich e iye kata oko makoro waneno. To okuot to biro gi symptoms. Inyalo wacho ni winjo kukuot, mane ranyisi ne mokwongo. Mar ariyo nyalo rami. Koro mane gima nyalo wacho ni Hania. Maka wakete yo machuok en yom e pien del manyalo miyo gigo mantiere e dhano wuok gi oko. Onyalo bet gi e iye kata onyalo wuok gi oko. Thothne mane mang'eny Dr. Corazon mawuok gi e iye koso mawuok nyaka gi oko ma ineno ni to ne en gima tiere ich to wuok gi oko nikech yom mar pien del kamoro. Ng'eny ne en mawuok oko no maluwo yo mar yom. Mane pien mar umo e dhano mamiyo fuonde ni magi bet e iye. Mathothne muthoro neno en ang'o? Koro achiel kuom Hania gi gin mopogore opogore. Nitie mawuok e pel ma be ng'eny ahinya kendo kata kuom nyithindo waluongo ni umbilical hernia. Mano nyithindo mang'eny yudo ka ni kode. Mang'eny kuom jomadongo waluongo ni inguinal hernia. En owuok e achiek mar dhano ka iwinjo kokuot. Koro ng'ato bong'isi ni daktari nitie gimoro makuot to dok. Ng'eny ne okuot to dok. En gima kimulo kata kidiye to dok. Matende ni buru cha pod nitiere. Kuma ne yom ma koro loso buru no nitiere. Koro wuok kaso kidiyo nyalo dok. Mano moro. Nitie bende miluongo ni femoral hernia. En wuok e achiek. Ng'eny ne ong'eny kuom mine. Mine ma higni gi osebedo mathoth matin. To man nikech ng'ama mama kaluwore gi nyuol nitie yom mabete gik maluongo ni e wall mar ich kata pelvic muscles. Koro mano nyalo miyo ng'ama mama nyalo yude. Nitiere gima waluongo ni incisional hernia. En hernia mabiro kaluwore ni nosetimni operation. Seche mwatimo operation mwang'olo pien mwadonje ich cha. Tende ni waketo line mar yom waluongo ni line of weakness. Makata ka pod watwang'e to nitiere chance ni chieng' moro. Nitie yom moro ma chieng' moro nyalo buodhore ma Hania no bedi. Koro mago ema wanyalo wacho ni ng'eny. Moro be nitie maluongo ni supraumbilical kata epigastric hernia. En owuok e but dho chunyi kae. En inyalo neno ni seche moko kata kifuolo tineno kowuok. Kata ng'ato ng'isi ni daktari an seche ma chiemo makora yieng' cha to aneno ka gimoro thulore e iya kae. To seche moko be ka nindo kamae to chako dok. Koro mano Hania. Nitiere bende mawuok e bathi kamae mabe waluongo ni lumbar hernia. Gin to ok ging'eny, ok githor bedo ahinya. Lakini mang'eny en mawuok e achiek to gi mawuok e pelni. Mathothne ong'eny kuom ji duto te. Onyalo bet kuom nyithindo, kuom joma mine. Koro tuo mar Hania ka ng'eny kuom joma chuo. Ma wawacho ni chuo ng'eny kode moingo mon. To koro ka ing'iyo different types types mopogore opogore gi yudo ka femoral ng'eny kuom joma mon moingo joma chuo. King'iyo kendo ma wacho ni mar pelni yudo ka ng'eny kuom nyithindo moingo joma dongo. Koro nyithindo ng'eny ne bo yudo ka entiere but odinore ga nikech en nyithindo pod dongo. Koro wanyalo wacho ni dongo mar pien maumo ich cha pod dhi mbele. Koro yudo ka ng'eny gi nyathi kochopo higni 3-4 kanyo tiyudo kotimo ang'o kodinore. Ma en gima kapo nono ni onyuol godo nyathi kata nyathi nitiere godo to en gima thothne biro rumo. Ng'eny ne giumore. Koro nitie higa ma kochopo to wawacho ni mae koro watimone operation. Dr. Corazon, thothne oganda kata jotuo mantiere ga kod chandruoge mag Hania gi kidenye mopogore opogore gi wang'eny kod gi marom nade pacho ka? Hania ng'eny kabisa. Nitie joma wuotho kodgi nikech kaka nang'isi en gima othulore
tiyudo ni nyombiche mang'eny ne wuok ga nikech ng'eni nyombiche no en obeto owuotho e ich, ok ochung' kaka organs kaka fuonde moko. Koro nyombich no thulore to wuok, to be kido gibedo kata nindo piny to dok. Koro ji mang'eny oche gini okuot wuok to korama to dok. Lakini chopo kuma seche moko wuok to timang'owa to moko. Omoko kodogi. Koro kata itemo duoke to kodogi. Koro seche go iyudo ka en gi rem kabisa nikech seche ma gimoro odiyo nyombich to tiende ni remo ok chop kuom kumodino. Ma bende onyalo tho kobudho ahinya ka ok okonye. Koro iyudo ka koro remo. Koro en gima ng'eny ma ji wuothogo. Seche mokelo shidano to nitie jok ma koro chopo e osiptal kaka emergency. Ma en mane Dr. Corazon? Koro mae en achiel kuom hernia manyalo wacho, en tie gi piny kanyo, wanyalo wacho ni inguinal hernia mawuok e achiek. But koro kanyo ginyiso ranyisi ni seche moko nyalo kwamo, koro diyore. Koro nyombich kaka nowuok cha, onego bedi, maonge gi shida dok ga kende, but koro ma okwamo. Koro seche go rami, inyalo ng'ok nikech koro chiemo kichamo to ok dhi direct nikech nitie yo ma odinore. E ibe koro nyalo kuot. Koro jatuo biro gi symptoms mang'eny, ranyisi mang'eny. Mabendo bong'e ni ranyisi gin ranyisi mage. To kapok wadonje ranyisi gimoro inyalo nyisowa ni seche ma koro chopo kama koro diyore ma ok onyal dok. Ang'o motimore momiyo diyore? Kama omiyo pien del odhi omake ma koro ok onyal dok mayot kaka ne owuok? Koro seche ma nyombich owuok mobiro nikech burni ng'eny gi ok en tight, en gimodire matin, onyalo bedo matin to nyombich opusore. Koro kopusore nyombich iye nitiere gi pi, nitie oko ma pod ni iye kanyo mane ringo kata ka wawach ni chiemo no. Seche modiye cha ok en thuolo ahinya moro remo dogi mayot. Koro kaka medore ni remo ok dog mayot cha to mae kuot. Obedo gi mwaluongo ni edema. Kokuot size ne medore. Koro seche ma size ne medore ni odhi okwamo. Koro wawacho ni en obstructed kata omoko. Koro omedo kuot seche moko chopo kuma koro remo koro ok donji to remo ok wuogi. Matiende ni koro chopo dalili ma koro chako bedo gi signs mag tho. Ma koro wawacho ni koro en strangulated. Matiende ni onge remo madhire, onge remo madok. To dend dhano remo nyaka dhi tero oxygen to ma oselil nyaka dogi mondo luoki. Mondo medi oxygen. Iwacho kacha ni en gima timore to mane na dier dend dhano thoro bedo ga kod chandruok ni kapo ni chiemo ok nyal chopo kamoro to ang' onyalo tho ma seche mochako tho no to nyalo bedo chandruok matamre gi nono. Kae to bende pimo na maler mokalo onyalo wuok kae to bang'e no odhi okuot ma koro ok onyal dok nikech nafas cha osebedo matin nikech ne en point of weakness ne kamoro mana matin manitiere kod yom. Dr. Corazon kotenore kod wachni ni samoro fuoni nyalo tho mano osenyisa ni en gima ok onego bed ni kawe yor oyoma. Nadhi penjo moro ni hernia gin gik ma serious koso kapo ni ok onyalo dok adoka kende to bende ok en serious? Hernia en kapok omoko to ng'eny ne nyalo wacho ni ok en serious nikech odonjo to dok. To jatuo man gi hernia nyaka wang'isga gik moluongo ni danger signs. Danger signs en ni owuok to moko tamre dok, ochako remo, ochako rami kata koro ing'ok kata ka en nyathi man gi mar pelcha. Tinyiso janyuol ni ginie wuok ga to dok. Lakini ka chieng' moro pono wuok to koro imule tiwinje kotek to nyathi ywak to kitemo diye to kodogi. Mano one of the danger signs ni nyathi ni nyaka ikel osiptal mapiyo piyo. Nikech kokokele kokwamo kanyo to nyombich mane iye kanyo no dhi tho. To kotho ting'e ni koro en mana operation. Ma bende koko time seche mowinjore to nyalo kelo chandruok nikech ng'eni ma en fuon ma yueyo mangima to setho ka nyalo kelo chandruok. Thothne mar nyithindo ni kwan ne rom nade daktari? Nyithindo minyuolo gi hernia wanyalo wacho ni atamalo ma 30 ma inyalo nyuol gi hernia. Then ka dhi mbele to ng'eny gi umore. Then matin ma koro modong te ma koro watimo negi operation. Kopogore gi mano nitie seche moko ma buru ni tin ahinya. Buru ka tin ma tiende ni nyombich nyalo pusore to dok ne nyalo bedo matek. Koro mago be seche moko chuno ni wadino gi nikech wawacho ni en gi high risk mar dino ne nyombich. But koduong' yani buru maduong' ka gimoro pusore to yot ne mondo dogi. Koro mani nyalo wacho ni ok en gima nyaka los piyo piyo. Daktari, picha ni dwadwa puonjore go dang'o? Picha ni en mana ni wadwa puonjore go pien mar dhano maumo fuonde mane iyi nikech en layers. Kopogore gi pien ma waluongo ni skin ma waneno ni nitie layers mag muscles ma waneno ka rakwargo to nitiere bende laini mineno kuma giriwore no.
Koro kuma giriwore kaka madiere mwaluongo ni linear albano. Mago e points mag weakness. Okay. Koro seche ma dhano iloso ka in ei minu, muscles gi mondo iyi olosre, giwuok ka gibiro to giriwore. Koro giriwore gi line makaini. Mang'eny ne seche mwatimo operation en be line mwayaw gago ich. Koro seche mwayawe ma watimo ni operation, then wa create gimwaluongo ni line of weakness. Kopogore gi mano bende nitie line makaini. En be wanyalo wacho ni en line mar weakness. Kopogore gi mano be wan gi space mamwalo kaeni, man en joint bende. Koro kanyo be wanyalo wacho ni en kuma yom. Koro ng'eny ne hernia mawuok kae waluongo ni inguinal kata femoral hernia mawuok e achiek. Then hernia mawuok e diere kae achiel kuom gi wan gi mawuok e pel. To wan gi mawuok kama wawacho ni epigastric hernia. Then kae be wan gi hernia manyalo wuok mwaluongo ni spigelian hernia. To kopogore gi mano be seche mwatimo ni operation ma wayawe, tiende ni wanyalo yudo gimwaluongo ni incisional hernia. Incisional hernia en hernia mabiro koluwo line mane watime manwang'olo. Mathoth ne ubentiere seche ma utimo ne ng'ato bero, ok tima bero aoyayi, nitiere line ma iluwo. Nitie lines miluwo. Emomiyo iwacho ga ni lony ber. E seche ma iwacho ni watiere kod kidieny machielo mar hernia bende mabiro kotenore kod yomyom mar pien del kuma notimne e bero. Timore ga nadi nikech waparo ga ni seche ma isetimo ne ng'ato bero kaka Dr. Corazon midhi mitwang'e maber, onego bed odoga e wang'e kaka gimoro amora ma Nyasaye nochweyo. Seche moro amora miyawe kaka wan dakteche wayawe. Kidwoke kaka ne entiere, kaka ng'ato nochweye. Mate ni seche mi iyawe no nitie kaka odhi chango lakini ok obi dok e level mane entie mokwongo cha. Emomiyo koro nitie line mowacho ni mar weakness. Koro bang'e higni moko bang'e kata achiel kata ariyo, koluwore gi jatuo, nikech nitie tuo bende kaka ne wawacho ni nitie gik maluongo ni patient factors. Nitie ng'ama biro yude, nitie ng'ama ok bi yude. Koro ng'ato nyalo biro ka nigi gimwaluongo ni incisional hernia. En mane Dr. Corazon? Mae waluongo ni lumbar hernia. Ok ong'eny ahinya lakini nitie joma ni kode to seche moko kia ni en ang'owa. Nitie space bende ma kuma muscles join ma koro nie e bath ich kamae. Koro kanyo be seche moko ka nyombich oyudo ka nitie weakness no, to nyombich nyalo yudo space no, tipo mana kotimo ang'owa kowuok. Koro en waluonge ni lumbar hernia. Iwacho ni en to ok ong'eny? En to ok ong'eny. Erokamano ahinya. Wakawiye yo Dr. Corazon, kwaduogo to wadhi nyime wang'e ne agigo ma ka ng'ato neno nyalo chich ni nyaka bed ni ma en hernia, kopogore kod mar nyithindo miboneno anena, mar jomadongo mawuok e achiek, mawuok e dho chuny malo kama ne wachogo, mondo mwawinjane kapo nono ni neno itimo nang'o ka nitiere gima inyalo time. Ka ok inyal bede ni gidhi ne Dr. Corazon gini. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi, penj laktar kokalo e Ramogi TV. Royal Mabati Super Brand Factory, dukani mar nyiepo achiel kende ma nengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yudore duto. Yud offers ma wan godo sani. Chula tamalo 40, iyud mwandu molos sano, iywe mos ka irito mondo wakelni nono maonge chudo nyaka e dhot. Limbado ma Kisumu, Manjit House, apaya ma Accra Street, momanyore kod Paul Mboya Road. Gochnwa e 0722 63 83 83. Mondo iyud wendani kaka sikiza ting mari, dimana *860 *418#. To parie ni Ramogi TV enie ot mar jowerte. Baba, ng'eyo ni ino kidwa ni mondo akuod wiyi. Ng'e ni an gima chanda ka en mana weche hera. Sama otimore, kama otimore. Wananchi
wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma Otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka Wanene. Fred Ogweno. Kao kuchuni to kilose. Kine kolose. Totieno bane. Roslyn Obala. Jitenya ludi school to jiadimu agi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyie. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno biro nyachiel kachiel kod Ramogi FM, kar chunje duo kod Ramogi TV. Kaka Wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre sa 2 okinyi. Kik bai. Thumbe mowa kelonu otenore e ndhadhu maggi. Ramogi Night chenro makeloni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajawa. To kure kodwa bedo mondisore. Ano pete kandiko joko kota we imam. Ana miela miela zipeo onge ng'ama wacho. Wela pomo chandaga. Umechiwa kanino. Ramogi Night. Ticha Beach, Sang'wen Otieno. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Yako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wende musajakadala. Justice for all. Miane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia, Ticha Beach ka Ticha Beach, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Ikrine sinema mapok ni neno. Kinyono kontanyono koni. Owinjore kendo disore. En e ot achiel moting'o tuke mawuok Luo. Wan kod gigi duto. Mitanigo dhako. Mula mana matin. But mula matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chalo chai manung. Sukara ore. Ngich beno ngich. Mopong kod nyiero. Habari. Siari nyathima wiyudo die siari. Drama. Abo chwenjira kodi nyathini ang'ara chku. Hera. Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno. Kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Ne wang'eyo kacha ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chich ni tire kod hania. Ni wacho kacha ni samuri boneno mana ka piena del kuot to nyalo bedo kamoro amora ya chiek ng'ato e pend ng'ato kama no yang kata kama no timo operation kod kuonde makamago. Kanye mane wantiere daktari? Okay. Koro achiel picha ma waneno e screen en achiel kuom jatuo mano timne operation. No yange wanyalo neno line mar yengo mantie kae. To koro waneno gima kuot but line no. En gima waluongo ni incisional hernia. Tiende ni en hernia mabiro koluwo line mane wayango cha mame koro opogore gi kaka yen entie chon. Tiende ni en gi yom moro kanyo. Koro ka notimni operation tichako neno ka kuot moro bire e yo mar line mar manong'adie cha. Ting'eyo ni mana achiel kuom hernia ema biro. Mathoth ne mine ma samori nyuol kata konyore kokalo yor CS. Gintiere ga kod thuolo mamalo mar bedo kod hernia. Koro sani line mar mitimo nego mine CS sani opogore gi manitiyogo chon. Ne en makale ich gi piny. En kendo kong'eny gi yudo hernia. Lakini mani ng'ado ji madiere ni. En to ne inyalo ithoi yudo kode hernia.
emomiyo koro noloke mano to gi shida moko ma kendo nokelo emomiyo noloke. Alafu moro ni be wanyalo wacho ni en cosmetic incision, tiende ni inyalo pande iume, inyalo rwako gik maluongo ni bikini to pod ume ma ng'ato ok nyal ng'eyo ni nong'adi noyangi. Machon chani bet dwa bet. Machon no. Erokamano ahinya. Kopogore kod kuot no Dr. Corazon, ranyisi magi bedo ma ka ng'ato neno to nyalo chichni ochako bedo kod hernia kata entiere kod hernia? Koro nitie joma dendgi bet dongo ma be waluongo ni joma nigi obesity. Gin seche moko mondo ofweny ni gimoro kuot tek, lakini onyalo ng'isi ni daktari nitie lit moro awinjo karama e dho chunya kae. Koro wan kaka wan joma daktari seche mibro mulo yeno nitie kaka inyalo winjo line no kata ka en ga defect, waluongo defect kama oyawore ma round, inyalo mulo tiyude. Koro gin seche moko ginyal gibet gi ranyisi mar nukuot nikech ng'ama ne obisi ng'e ni dende bet ng'eny. Koro gin seche moko opandore. Seche moko bende kata wan tamo ayudo ma seche mitimo ne picha cha kor kifwenyo ni kara ne nitie gimoro kae. Koro nyalo bana biro gi ranyisi man gimoro rama kae daktari, gimoro rama kae. Koro seche ming'iye ma koro igo picha cha eke yude. Koro nitie moko matindo ma seche moko ok nyal bedo gi kuot maduong' no ma ng'ato nyalo fwenyo. Ma untiere kaka unyalo mule mifweny ni? Nitie seche wapimi nitie kaka wanyalo mule. Kumokuot no nitie bur mokalogo. Koro seche madiye modok cha, bur ni anyalo keto mawinji ni gini rom kamae. Wanyalo wacho kata ni en 2 cm kata 4 cm. Koro nitie kaka wanyalo mulogi. Kuom joma mine kachiel kod joma chuo, ranyisi thoro ga chalore ma enena kama kuot no enena rem. En mana ariyo go ma ranyisi gi ng'eny. Kama kuot mineno ko wuok kendo dok to gi rem no. Rem ni rem manyalo chalo nade? Rem en gima rami, oremo kabisa. Orami, onyalo ng'isi no rama seche mokuot no to be koro kochako dok ta winjo ka rem koro dok. Seche ma koro rami kabisa ma rem ok rum en seche momoko cha. Mane wawacho ni nyombich okalo kasto moko. Mano to bo rami ma nyaka ang' idhi osiptal ento onge kaka inyalo. Nyaka ang' chuni ni dhiyo. Kech en rem mok rum. Mobro rami by the time ma koro ka nyombich osetho ma koro ibudha ahinya motho cha. Koro ka rem bro timo ang'o bodok chien nikech ing'e ni gimotho ok winj ang'o. Ok winj rem tiende ni en koro tho. To seche go bo yudo be kituo ahinya kabisa, in ng'ama tuo kabisa. Nikech seche ma nyimbicho tho, manyiso nitiere kaka system te nitiere kod chandruok. Kapa ni mondo bi oganda wa understand gini maber, moro nyalo nyisowa complication kata system kaka nyalo kethore seche ma nyombicho wuok to dagi dok ma koro urami modok oling. Koro achiel kuom complications matimore ka hernia ni odhimo, achiel kuom gin no odhimo moko no. Kose moko, mar ariyo mabo timore, koko duoke kata koko timni operation moduoke kumoko. Tiende ni system ni nigi part ne mosetho manoko. Ibo chako bedo gi tuo ma wakoro waluongo ni infection. Nikech infection ni tiende ni nitie bacteria mantie dendi. Infection ni nyalo miyo kata kidneys bendo timang'owa fail. Kopogore gi kidneys nyalo fail, ibedo gi infection mabe waluongo ni sepsis. Kopogore gi mano ichako ng'ok nikech seche ma nyombich ni odinore, ng'ok ibo ng'ok nikech onge kuma chiemo kalogo. Seche ming'ok ni be oko bende koro ok idhiyo. Koro ibedo gi mwaluongo ni intestinal obstruction, tiende ni nyombich oblock. Mabe en tuo ma koro intestinal obstruction ma nyombich oblock ni system ni koro chako respond to it. Koro nyaka ibed abeda matuo nikech ng'ama dhano nyaka gimichamo donji to wuogi. Maka nitie block to in ng'ama tuo. Kopogore gi mano masewacho ni kidneys nyalo fail nyalo kethore nikech obstruction mar intestines meten nyombich block. Koro mago gin achiel kuom complications manyalo timore. Seche ma nyombich ni block mothoni, tiende ni kwateri operation nyaka wagol kumothono oko ma wadog wachom kuma ngima ka. Koro magi e gima onyalo bedo gima tin ochako matin lakini onyalo teri kuma bor. Iwachi mayot ni udhi golo kamothono kaeto uchomo kuma beno. Tudruok mar nyimbich bende nyalo biro kotenore kod weche mag hernia gi. Koro kaka picha moketnwa ni nyombich nani e iye maber to nitie space magiyudo gidonjo. Koro samo donjogo obiro oko kae. Space ni seche moko tin makoro okodok kakodok ga pile.
matiende no biro momoko. Sama momoko ni, gimoro amora mane wuotho e nyombich mane ringo mondo odhi mondo wuog gi yo mar oko, koro ok nyal dhi. Koro okwamo, mamalo gi okwamo, ma piny gi ok dhi. Magi kokwamo. Del temo ng'eyo nang'o miyo, koro del temo mana push gi podi. Kaka gi push gi no nyombich gi bochako bedo maduong'. Nikech sami push gimoro, mamalo biro to onge kuma gikalogo, bedo maduong'. Mate ni in be ichako winjo ka koro irami to bedo mokuot. Seche mamae ni kaeni, remo onge mabiro ne, to ma remo madok matero uchafu bende onge. Tiende ni koro en bende odhi tho. Koro en kotho to iko ni bende magi be struggle mondo odir chiemo to medo bedo maduong'. Koro kuot, irami, ibo chako ng'ok. Seche ma onge yo magi moro kalogo, koro ichako ng'ok to oko bendo kidhi. Koro mane shida maduong' matimore. Momiyo koro, ka otamore dok nyaka wadhi watimo operation, wagole mondo wachak wachome mondo gik moko dog e yo margi makare mapile. Thothne seche ma owuok kata odhi okwamo ni ng'eny maromo nade? Kwamo ng'eny ne ok okwam, ng'eny ne ji mang'eny wuotho kode nikech owuok to dok, but once in a while nitie percentage mwanyalo wacho ni up to 10 ma kuom ji 10 ma wuotho gi hernia ma pile pile, kata kiwe gi kuom higa achiel ibedo ni ng'at achiel obiro ka mare okwamo. O ma en gima nitie lakini ok ong'eny. En gima nitiere. Anyalo wacho ni ong'eny, ok otin. Ong'eny. Kech operation mar hernia mar emergencies mwatimo ng'eny. Unyalo timo ga kaka mar jadi kama. Odiochieng' ok inyal kosa achiel. Manjo ni en gima nitie. En gima nitiere. To thothne mane mathoro bedo mang'eny? Marachiek kuom joma chuo, marachiek ng'eny. Kopogore gi mano mar nyombich kuom nyithindo bende ng'eny. Then koro maluwo yo mar yeng'o ni en bende ng'eny ma koro biro e diere, ma biro e dho chuny kata ma biro e wi pel. But marachieke mang'eny kabisa. Mathothne oluwore kod chwech mar dhano kaka dhano chal, mano bende romo nyisowa ni kare achiek joma chuo bende kanyo nitiere line mar weakness, ma kapo nono ni ok odhi maber ahinya to nyalo yiech ma gik moko wuog oko te. Koro achiek joma chuo kaka nyithindo nitie yo ma tong' mar ng'ama dichuo luwoga kowuok e ich, ilose ga ich to luwo kolor kodhi mwalo kumoting'e cha. Kech wang'e ni tong' dhano ok nyal bet e ich nikech temperatures mane ich ni malo nyalo ketho nyodo. Koro piny kuma nitie yo ma oluwoga ma mane line of weakness nikech yo ni kanokolorore maber especially kuom nyithindo ma jowuoyi be yudo hernia mar inguinal, waluongo ni inguinal hernia. En be ong'eny kuom nyithindo ma jowuoyi mana nikech yo mane gin tong' dhano luwo to kodinore maber. Koro mano be nyaka wang'e. To nitie joma dongo ma inyuologo to ok odinore to ok olose. Erokamano nyawa ka uyoyo ka waduogo to wadhi nyime. En penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'io hernia. Kik idhi mabor kik isudi. Ramogi FM kelo ni romo maduong' mar duoko lwedo mong'ere kaka CSR e kaunti ma Siaya. Chieng' Ngeso tarik 24 dwe mar 2 higani endi, wagoyo tach e alap ma KMTC Siaya, kama bende wahaw mar nyiso hera ne nyithindo maloyo 650 mawuok e kuonde rito nyithindo 17 mayudore e kaunti ma Siaya. E bwo thoro marwa mar Leave Footprints of Love Wherever You Go. Chop chon inegi wang'i kiwinjo mor gi ngolo mag gospel, miende, tuke makelo mor, kanyakla koda puonjo mathoth gi nyithindo bende biro bedo. Jolendo magwa kaka VOJ, Winnie Nyakapunja, Min Jackie kod mamoko biro bedo kanyo live. Kik idong' chien, parni inyalo bedo achiel kuom jogo eko masiro chenro nendi kokalo e golo chiwo mag lewni, chiemo kata gima Nyasaye nyalo gwedhi godo mondo wakel buonjo e lenda wang' nyithindogi. Warwakou duto. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyogo man network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka.
mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te, nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Gi ng'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E injili ngima, ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiriwri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en nengo nanga nenore ni ng'eny ngang. Bedo gi osiepe gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Azazi, ng'ani tar maka jokenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakaw kaka Yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentality cha beniti. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke usiko, ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'. Oganda chiel. Ji ariyo mokawo chung' mopogore e kom loch, kom ker. Koma betini kuom mosenindo jaduong' ker Opiyo Wuon Otonde ma janyahera Karombo kacha. Moro ka moro makochung' ni ene manoyiere e yor ratiro. Kech kane yiera Homa Bay ne gionge. Ne jodongo okonfama kaka ker. En ang'o makelo pogruok? Tota did mar lo mar fafa. Ofisa kama ntie. Kata obedo ni giduto gidwa ni oganda luo riwre. Jaluo bedo oganda achiel. Penjo en ni oganda ni e lwet ng'a? Tudri gi George Bati, Jumapil, saa 1 gi saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. And in honor of our fallen hero, I see no reason why we cannot add these Chepkorio grounds to that project, which is already progressing. Piny owacho dhi gero paw tuke gwenge ma Elgeyo Marakwet mar dhialo jang'wech Kelvin Kiptum. Doho mamalo miyo piny owacho thuolo mar dhi nyime kod chenro mar chako chiwo opande manyasani mong'ere kaka Maisha Card. 4 sacks of cannabis sativa, which is bangi. It has a sweet value of 4 million. Obila ma Hispania kaunti ma Migori ondhiyo nyasore ma negone romo milion 4.8. Machiegni kendo daktari wadwa ni wang'e ane
risk factors jogo mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod hernia ne wasemulo kacha jogo ma samoro nitiere kod koro e risk factors kae achiel kuom gin joma hinyo ting'o gik mapek nikech ichukori koro ikaso iyi koro ka nitie line moro to nyalo yawre koro ng'ama tiyo tich kaka mar mjengo nikech iting'o gik mapek joma luwo rech kech ng'eni goyo gino bende dwaro ga teko iyi nyaka ikasi tich moro amora ma ting'o gik mapek mana achiel kuom gima nyalo miyo iyude. Mar ariyo en obesity ok ang'e ni luongo ni ang'o gi dholuo ratil mamalo mar del kanyo be ohinyo bete nikech dendi ka ratil mamalo ng'eny to dendi kata iyi bende pressure ng'enye koro onyalo keto pressure e piendni. Mar adek en bedo mapek kuom mine en the same thing seche ma ipek to dong imedo kilo mar nyathi ma iting'o cha iyi koro pressure ng'enye koro nyalo miyo pieno bed gi yomyom moro ka moro. Kopogore gi mano nitie joma nigi tuoche mwaluongo ni collagen diseases gin tuoche mag pien mar dhano iyudo ka gin maybe piendegi ok otegno kaka mar ng'ama kawaida koro ka piendgi no ok otegno to yot mondo giyud kuma yomyom ni ma hernia nyalo donje. Kopogore gi mano nitiere bende gik ma watiyogo kaka dhano ma ketho pien mar del kata affect pien mar del kaka tiyo gi ndawa en achiel kuom risk factors mar miyo ng'ato oyud hernia. Ki in gi gima waluongo ni chronic cough kata in ga honda makrum moro ma ahinya cha ng'e ni seche mifuolo nyaka ikasi seche mirido ino mos ng'eni en gima pile ka nitie line mayomyom chieng' moro ipo timo ang'o koyawre koro mago gin risk factors ma ng'ato nyalo bedo. Daktari thothne utimo diagnosis nang'o ng'ato osepimo ni ranyisi moneno gigi obiro iri utimo diagnosis nang'o? Koro jatuo wan kobiro wachako gi kao history. Koro history obo nyisowa gima en oneno then watimo examination. Ng'eny hernia inyalo timo diagnosis kinene kaka wan daktari from examination to ma waluongo ni clinical diagnosis. But seche moko chuno wan kwadwa ng'eyo ni hernia ni yes entiere space ni rom nade nikech koro wa prepare mar ni kaka inyalo thiedhe. Oduong' koso tin ineno. Koro seche wanyalo ori otimni ultrasound bo nyalo nene. Kopogore gi mano nitie moko ma koro watimo negi nyaka CT scan. CT scan ing'eni en pim mabet ni malo kabisa. En tie gik mobo nyisowa matindo kendo ma ultrasound ok nyal nyisowa. Koro seche moko bende watiyo gi picha mar ultrasound. Bang' mano koro wanyalo prepare mondo idhi otimni operation depending ni hernia ni thagi marom nade jatuo en ng'ama chal nade. Seche moko nyithindo ka nyathi tin ahinya wacho ni warit mondi jodongo mabe oti ahinya ka hernia ni ok thage sana to tin bende wacho ni jaduong' ni en nikech operation kitimo waterie idhi keti nindo nindo no yedhe mag keti mag anesthesia gin be gin gi risks. Seche moko jaduong' ni gi hernia moro matin to en gi tuo mar adundo to en gi tuo mar pressure en gi mar sukari. Koro tuoche gi te ing'iyo ni jaduong' ni hernia ni ok thage ahinya otin ok orame jaduong' ni nigi risk mang'eny ma kidwa tere pala mar nindo cha tineno ka benefit ne ok outweigh wawacho ni risk outweigh benefit then mano wawacho ni mae we watimbe ni gimiluongo ni watchful waiting en ni irito lakini ng'iye kabisa. Yeah. Irite ting'iye kabisa. Ok ang'eyo ni nitiere yore mopogore mag thieth kopogore kod yeng'o nikech kanye mana winjo ka wadhi achiel kachiel. Thieth chalo nade Dr. Corazon? Hernia ni to koro en gimoro achiel ma onge thieth moro kopogore ni waweya nikech waneno ni ok ohinyi ahinya. Kopogore gi mano to gima wawacho ni en bur ing'eni onge yath minyalo kete ni odine en mana ni koro nyaka ang' watim ang'o ang' wadhi e yore mar yeng'o. Koro wan mana gi yore ariyogo mar thiedhe. To seche ma ng'ato odhi
yeng'o ni wachono kacha nitiere gik mang'eny ma ukonsida kata mung'eyo higni mar jatuo en nyathi inyalo rit mondi en ng'at mang'ongo entiere kod tuoche mopogore opogore kaka sukari, pressure, diabetes kod gik makamago. Samoro ni wacho ni joma mine mapek bende thoro ga bedo kod thuolo mamalo mar bedo kod hernia. Kapono ni ng'ama miyo mapek obedo kode chalo nade, bedo nade? Seche ma ng'ama pek nigi hernia, ng'ama pek ing'eni koro nitie life mar ji ariyo. Matiende ni anesthesia ma wacho cha bende. Inyalo wacho ni okidwa risk nyathi nikete anesthesia nikech hernia ma ok tek ahinya. Ka en hernia mantie moling'aling'a to wawacho ni warito mondo konyre koro ka wabolose bang'e. But ka en momoko ma koro nyombicho moko cha, mano koro ing'eni en emergency nikech kok ithiedho mama tidhi wito ji ariyo gin te. Koro mano to nyaka itim. Thothne yeng'o kata bero surgery mar hernia nikech bur nitiere ka waneno ka ombicho osewuok oko ma otudore ni wacho ni wabiro gola to wang'ado kamothono to watwang'o to waduoko. Bur ni te tudine nang'o? Koro wan gi yore mang'eny mar dino burni. Operation bende watimo ma open ma koro an kaka ni adhi tang'olo to wan gi yore bende matinde waluongo ni minimally invasive matiende ni ok wang'adi ahinya kaka laparoscopic surgery. Koro kwatimo operation ma pile ming'olo ma wantiego mok wati gi laparoscopy no to wadhi wayang'i to kwaseyang'o wadhi mos nikech yeng'o ing'eni ng'olo skin idonje tissues ing'iye maber iyudo ni gini omoko gi kae. Ing'iyo ni nyombiji ni ongima kosotho seche ng'eny ne gi ngima koro en gimi dhira tiduoko koro idong' gi bur. Koro buru ni tie thieth mopogore. Mokwongo wanyalo twang'e atwang'a gi usi ma mano gima waluongo ni tissue repair. En watwang'e atwang'a to waume. Koro shida ma en go ni ng'eny ne gihenyo duogo kitwang'e gi usi ni nikech seche moko ng'ato dhi dala ka ne en ng'ama tije en ting'o gik mapek ni ing'eno chako dok e ting'o gigi ma be en gimoro achiel mwang'isoga ni koro kik iting' gik mapek kuom dweche makama iwegi ni mondo tim ang'o changi moduogi. To nikech gima ong'ol motwang' atwang'a teko ne ok tek kaka kuonde modong' mag koro tiende no nyalo ga duogo. Mano thieth mokwongo. Mar ariyo watiyo gi gik mwaluongo ni mesh repairs. Koro mesh repairs ni mesh en gima olose gi gik mowuok kuom dhano kata animals. Do ing'eyo ni e medicine kae watiyo gi gik mowuok kuom dhano kata kuom le moko. Koro mesh ni ochalo sing'enge. Koro sing'enge ni wadhi to wadino go bur cha. Kwasedino kode burno to wamiyo del time. Koro del dhi nikech gimanyien kobiro e del to del ng'eyo ni ma gimanyien opogore kodwa. Del be temo react. Koro process ma del accept e del no. Del winjore kode. Then gima waluongo ni fibrosis kata chango mar tissues kanyo chango to imo space no. Oseyudore ni en obet mabor moingo kwatwang'a gi usi. Koro kata kwa timo open surgery mwayang'i kaka wayeng'o gi lweta cha kata watiyo gi laparoscopy ma watiyo gi kamera ni mano be pod wanyalo tiyo gi mesh. Wadhi twaketo mesh titwang'i. Koro mago e yore mag. Ayo kelo picha maber mokalo. Koro picha ni wan gi hernia ma ineno en poko moko. Ineno ka kata kala ne chal gi moko gi maber. Koro kidhi operation ibo chako gi ng'olo skin idhi yude maber. Then kise ele maber manyombicho tiduoke. Koro kiseduoke tidong' wadhire adhira. Ng'eny ne odok kata kende seche ma podi ne mesan. Then koro idong' gi space ni. Koro space ni gima watiyo gi miluongo ni mesh. En mesh kaka nyinge ntieno. En kichungi. Koro nitie kaka wakete ma koro picha mar ariyo ni nyiso ka osekete. Koro wadino kode space no. Mateni koro nyombich kabiro ok nyal kalo. Koro dhi chango gi del. Gin gik ma del chango gi del. Seche ma ng'ato osetimne operation mar hernia onego bed ni oritore nade? Nikech niwacho kacha namba achiel kik idog e tich mar ting'o gik mapek samoro in jagono mating'o msike mang'eny miri thuolo mondo mi changi. Operation mar hernia en kaka operation moro amora. Bang' kosetimni go mokwongo kanyo nyaka bed maler nikech kok obet maler ibo yudo infection. Koro mano to daktari bung'isi kaka irito kidonda no. En kidonda. Tiende ni kidonda en koro en kimoelore ma infection nyalo donje ma mi bed matuo. Koro mano mokwongo. Mar ariyo yedhe mong'isi ni tigo nikech seche mwang'ole no mwaduoke no ing'eni wayawo
dendi to dend dhano en kama ler ma anytime miyawe nyaki make sure ni duoke imiyo jatuo yath mag antibiotics ma clear any infection manyalo bet. Koro yedhe momiyi nyaki tigo, painkillers nyaki tigo. To malich en ni ok wadwa gima miyo ichukori. Nikech kichukori cha te ma line mar weakness cha timang'o duogo. Koro ng'enyne wabong'isi ni gik miting'o mapek, ti gik mamiyo iyi nyalo chukore no, iwe mondi kuom dweche moko 3 mondo kanyo changi. Ma kosechango, at least koro inyalo timang'o, inyalo dok e tich. To mano ok owacho ni ok onyal duogo kata recurrence. Pod recurrence nitiere. En mana ni koro kwatiyo gi mesh to en piny moloyo kwatwang'o gi usi. Ma kaber to nego beni itime atima dichiel mondo mi nikech ngeni samoro nyalo wuoga to dok to gikone to koro wuok to tamore dok ma bende ni wacho ni koro nyalo kelo chandruok mang'eny mokalo. To gimoro ariyo ni luore nyithindo ng'enyne watwang'a nikech ng'eny nyathi pod dongo, tissues ge pod gin gik ma medo bedo matek. Koro gino kwati kom gi mesh en mare watwang'a. Joma dongo to ng'enyne mondo wadin space no waketo ne gi mesh. Ni pimo no kacha Dr. Corazon ni thothne onyalo wuok kamoro amora, onyalo wuok e pendo, onyalo wuok e ich, onyalo wuok e achiek ng'ato. Samoro ne owuok kaka kuom ranyisi owuok e pend ka kaito idino kanyo gi mesh. Nitiere thuolo nyalo chako dhi wuok e achiek ng'ato kata dhi wuok e bathi ng'ato. Mana ka in gi risk factors mwawacho ka mamiyo pieni ok otegno. Ka luore bende gi laini moko manyiso ama wacho ni ni e ich ka. Ka laini go nitie gin to gin kuom kila ng'ato, but nitie ng'ama mare ok yom ahinya manyalo miyo gino wuogi. Koro ka in gik maluongo ni risk factors gi, to mano in likelihood ni ibro yudo moro nitiere. But ok wanyal wacho ni ok wadino mae to nyaka ang' itimang'o, nyaka ang' iyud moro. Bende kaka nyalo geng'e? Tek, en ka en gimochimi, to chimi achima. Lakini nitie gik ma watimo manyalo miyo wayude. Kaka koro joma ting'o gik ma pek, joma dhi e gym, ang'eyo kaka in idhi e gym, seche moko inyalo yude. Koro ting'o gik ma pek ahinya, mano one of the factors minyalo yudo kiting'o kuom ndalo mang'eny. Tich bege ni koro ok dang' iwe, kama ne tiji ang' nitie atia, but koro nyaka ibed gi ng'eyo ni gima kama nyalo timore. Erokamano. Daktari, pichani ma ai picha mogik madwa ni wuona e chumbe gi manade, ok ma chumbe moko gin manade. Mae koro e yo mang'isi ni tinde piny olony ma ji ok dwar kidonda. Ng'ato nigi shida to kidonda ing'eyo kong'oli kaka moko mwaneno cha, seche moko bianyore ahinya. Koro sani wadhi gik miluongo ni minimally invasive surgery, matiende ni watiyo gi bur matindo tindo mondo walos shida manage. Koro pichani timo gimiluongo ni laparoscopic surgery. Koro wadwa loso gimoro e iyi, kata ka en hernia mantie piny kae, wadwa repair. Koro gimwatimo ni tucho kumatin maybe millimeters 5, less than a centimeter. To wadonjo gi cameras. Koro nitie kamera makelo light e iyi kucho, to nitie tools mwatiyogo. Koro kaka watiyogo makas ming'ologo, gimitweng'ogo nitie kanyo. Koro en mana daktari koro tiyo mana gi lwete to timogo operation. En lony, Chieng' moro iluongwa kitimo operation ni watim pej laktar, wane kaka masinde gi tiyo, oganda wabende mondo mione, mondo gimed puonjore mathoth. Wach mogik minyalo weyowa godo Dr. Corazon? Anyalo wacho ni hernia en tuo ma nitiere kendo ng'eny. Seche ma in kode, seche momoko makoro obedo, en gima nyalo keti emergency materi kata e ICU, kaluwore ni biro bang' seche marom nade. Sa mora ma ng'ato neno ka gini odonjo, owuok to omoko ok dogi kata kidiye, ber kibiro osiptal mapiyo piyo. To gin gik mantiere. Poni ng'ato dwa neni nyalo yudi kanyo Dr. Corazon? Antie surgical department, Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, mabe waluongo ni Russia. Nying mar Russia ma wang'eyo ng'enyne. Erokamano nya Dr. Corazon. Amor mokalo mar bedo kodi odiochieng' ma kawuono, aduoko erokamano kuom kawo thuolo ni kata doko ni dich kamano mibiro wago mbaka kotenore kod chandruok mar hernia. Erokamano. Nyaka kendo odiochieng' machielo, oriti uru masane.